Wan Nyasaye maduong' moloyo erokamano ma oseritowa maber e odira mokalo kendo abiro e mbeleu kawuono mondo mi wapor ane weche mag Jehova Nyasaye. Adwa wuoyo kodu nyikwa Ramogi ma koro obet piny ka ng'iya kendo ma kata mawinja. Nitie joma ok nyal nena to winja. Ang'eyo ni nitie. Koro ago ni Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Mokwongo kapod ok wachako walem, walam Nyasaye mondo Nyasaye otawa. Agoyo ni ni erokamano Nyasaye maduong' moloyo kuom timo maber mimiyowa thuolo mar chopo kawuononi kendo nikech oganda nitie mathoth ya Nyasaye mane ogombo neno odiechieng' machalo kama to ok gichopo e Kristo to ok ni kuom nyalo dwaro margi kata hero margi. Nyarombo en dwaro mari kaka wecheni obedo. Omiyo imiyowa wan thuolo mar chung' kendo bedo ka kawuono. Agoyoni ni erokamano Nyasaye maduong' moloyo kendo akwayi ni med rita, imed taya kabiro bedo ka kuom dakika mabiro bedo godo ka kaachiel kod ogandago duto ma wan godo. Nyasaye ritwa, imiwa teko kaachiel kod chia. Jogo mawinjo owinj gi kwe e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo erokamano ni Nyasaye kuom timona maber kochako rwaka e studio okinyi ma kawuononi mondo wapor weche mag Jehova Nyasaye nogono momiyowa teko. Agoyo erokamano noganda duto manitie kawuono nikech piny tek kendo piny oseridore kabisa kaluwore kod weche ma jachien osekelo kuomwa nikech ok anyal wacho ni Nyasaye emokelo tuo mar korona to awacho ni jachien emokelo tuo to jachien kelo tuo nikech ang'o? Nikech ok wasedwaro bedo ir Jehova Nyasaye seche mathoth. Wakawo thuolo magwa mag timo gigewa ema waweyo ni Jehova Nyasaye, waweyo ni, ni, ni piny to thuolo mar Jehova Nyasaye to watuo nikech Nyasaye omiyowa ndalo monego bed ni watiye. Wati, kochakre Monday nyaka chop tich abich, Sabato onego bed ni walamo Jehova Nyasaye. To ji osekawo thuolo ma kata Sabato ni ndalogi duto ma Nyasaye omi pod tinni atina. Omiyo Nyasaye seche moko nyalo neno ka iye owang' mok onyal kawo thuolo mar geng'o gima rach madwa biro kuomwa. Koro adwa kwayi nyathi nyame, nyathi, nyathi Nyasaye wadwa ni yie mondo idog ir Jehova Nyasaye nikech nitie thuolo mar dok ir Jehova Nyasaye. Always nitie chance matin ma Nyasaye oweyonwa mar dok goyo kata chongwa piny kende mondo walam Jehova Nyasaye. Agoni Nyasaye maduong' moloyo erokamano kabiro kae to adwa kwayo jowadwa ni mondo wachik uru itwa mondo wawinj uru weche Jehova Nyasaye. To kwawinjo weche Jehova Nyasaye to gima ber maduong' mwanyalo timo en lokruok. Kiwinjo ka kamoro mo jayalo oyalo ochuoyo ngimani nyaminwa, chung' e komi go chongi piny, ywag ni Jehova Nyasaye, wach ni kara nitie gimoro ma, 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 ma podi odong' e chunyi mondo ilokri, mondo Nyasaye omi thuolo kendo mar chako dhi maber kendo. Nikech kine ka dhano ji wacho ka romo kod ng'ato wacho na ni nyocha tu, an tuono nosemaka nachango, an tuono nomaka, to in ma podi ok tuoni omaki, kara itimo ni Nyasaye ang'o? Nitie gima duong' michulo ma Nyasaye mimiyo Nyasaye. Nitie nengo moro michulo mimiyo Nyasaye momiyo in to ingima. Pod ok iwinjo kata homa. Pod ok iwinjo kata tuo moro amora yote komako ngimani. To dhano chandore. Kidhi sani kinde ma nyocha olornwa Nairobi ka ne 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 ok olor Nyanza, ne ok olor Western Kenya. Kawuono olor Western Kenya wan wadong'. Adwa wachoni thuolo miyudo matin go chongi piny ywag ni Jehova Nyasaye. That is the only chance monego idogi ir Jehova Nyasaye. Nikech sani jo Nyanza kiwinjo jotelo mag din wetewa man Nyanza giywak to ne waseywak chon, wan ne waseywak chon. Koro kawuono giywak. To thuolo ne nitie mar lokruok dok ir Jehova Nyasaye. Dhano bende otamore winjo wach Jehova Nyasaye nikech Nyasaye ok okelo ooro milome. Ogo milome ni mondo ji otang'. Dhano ringo dhi kuonde moting'ore malo. Kuonde moting'ore malo en ang'o? Dok ir Jehova Nyasaye, go chong piny, ywak ni Nyasaye mondo Nyasaye owinji mondo opandi e bwo lwandane. Idhi kama oting'ore ma kata ka paka biro mar tuo to ok nyal chopo kuomi. Iidho got, idhi malo kama oting'ore malo. Jowa ok ong'eyo kaka iidho kuonde moting'ore malo. Inyalo idho kama oting'ore malo nadi? Mana kidhi ir Jehova Nyasaye, kilamo Jehova Nyasaye, to Nyasaye pandi e bwo lwandani ma kama gima rach ok nyal chopo e kuomi. Kawuono wadwa wuoyo e bedo malong'o. Ibedo malong'o nang'o? Itang' ne richo. Ka in nyako ma pod tin, itang' ne gik manyalo teri kama obadho mar jasigu Satan nitie. Kawuono ok wawuo kuom tuo mar korona kende. Korona nitie kendo osedonjo e kind ji, entie kod ji. Ka nyocha odonjo, kane odonjo ji noluor. But kawuono ji osebet kendo dhano bende ok ojali. To ng'ato nyalo bedo malong'o nang'o? Ibedo malong'o ka in iwuon isetang', itang' gi friends, osiepegi miwuothogo. Ka in dhako itang' gi osiepegi, be gin osiepe mabeyo koso gin osiepe mag aola? Wadwa wuoyo kuom nyako moro ne Esther. Wadwa chako somo e Esther ariyo kwan matindo abich. Wadwa somo e Esther ariyo kwan matindo abich. Kae ma wadwa winje wach mar bedo malong'o. Nikech kibedo malong'o to Nyasaye bedo jakori. To kibedo ng'ama chach to Nyasaye weyi. Esther ariyo kwan matindo abich. Oket Esther mikach ruoth. To ne nitie ja-Yahudi moro ma nyinge Mordekai modak Susa, dala maduong' mar pinyno. Mordekai ne wuod Jair ma wuod Shimei, wuod Kish ma ja-Benjamin. Ne en achiel kuom joma ne Nebukadneza ruodh Babulon odaro Jerusalem motero e twech kaachiel gi Jekonia ruodh Juda. Noyudo opidho nyar owadgi mor wuon mare ma nyinge Hadasa, to nyinge machielo Esta. Nyakono ne onge wuon kata min, to nolong'o kendo nojaber. Ne ok olong'o kende, to ne ojaber be. To kata kodoko ni ne en kich ma onge mama gi baba to nok omone bedo malong'o. Haleluya. Nyakoni ne en kich ma onge baba to onge mama to ma ne ok omone bedo malong'o. Nitie oganda ma kawuono ma ka mama ni osetho baba ni osetho to koro ibedo disparate ineno ni onge gimoro machielo manyalo timoreni. Kawuono an gi nyako moro ma wuoyo kuome, nitie nyako moro bende e gweng' e gweng'wa kucho, nyathi moro matin ma bende kich mane kadhi gweng' tayudo ni nyako ni nyotimo penj moyudo marks 410 moluonge Alliance Girls. Nyako ma kich to long'o, ochalo Esther. En nyathi matin, en kich, to timo nadi? Olong'o. Bedo malong'o ni konyo, nikech kibedo malong'o to nyalo mi thuolo mar concentrate. Ok iket pachi e paro gik mang'eny. Esther ne en nyako ma kich to long'o. Olong'o e mbele Jehova Nyasaye. Nong'eyo Jehova Nyasaye. Esther ne long'o kendo ne ka gimoro amora maber biro to ng'ama long'ono ema ikwanyo. Kata ka ng'ato biro, nitie mich moro midwa chiw e gweng'. Ka dhano owuotho e gweng' dwacho ni manynwa uru wuoyi moro malong'o e gweng'u ka ma wanyalo miyo gima kama. Ka in wuoyi machach, ka in kija nyako machach, ka in jaduong' machach, ka in mama machach, to gima long'o, ng'ama gima ber ok nyal yudi. To ka in ng'ama long'o, To ka ji goyo ombulu tiwacho nyar ng'ane ema long'o e gweng'ni, wuod ng'ane ema long'o e gweng'ni, ng'ane ema long'o. Ng'ama long'o ema iyiero kendo mikwanyo kimiyo gima ber ma inyalo ma idwa mi ng'at maber. Nikech kiyiero ng'ato kata kimiyo ng'ato tich, timiyo ng'at malong'o tich ma kodhi e tijno to ok nyal ketho nyingi. Haleluya. Esther noyudore ni Esther ne long'o, ne en nyako malong'o to en kich, opidhe kod wuod owadgi babane. Haleluya. Mordekai nokawe mondo opidhe nikech kane bed Esther ok long'o to Mordekai ne ok odochandre kawe nikech nodhi kelo ne Mordekai wichkuot to Mordekai ne en ng'ama ong'eyo Jehova Nyasaye ne ok onyal kawo Esther ka Esther ne ok en nyako malong'o. Mordekai nokawo Esther nikech Esther ne long'o. Koro in nyaminwa in owadwa kilong'o to gimoro amora e yote miteri mbele Jehova Nyasaye, Nyasaye ng'iyo. Idhi ir Jehova Nyasaye idwaro kony to in ng'ama ok long'o, in ng'ama chach, in ng'ama timo timbe ma ok owinjore mbele Jehova Nyasaye. Nyasaye ng'iyi gi wang' machalo nadi ka in ng'ama ok long'o i wang'. Nyasaye nong'iyo Esther mokawe okete e lwet ng'ama ber mane nyalo rite maber nikech ne nolong'o. Ndiko wacho kare aboro. Kane oseland chik ruoth mi okel nyiri mang'eny Susa, dala maduong' mar pinyno, mondo Hegai oriti. Esta bende noter kuro moket e lwet Hegai. Iwinjo? Kuom joma nowuok e twech mokel Babulon Susa kae mondo mi obi odagie twech, iyiero ng'ama otwe musumba ma iluongo ni Esther idwa dhi teri i interview mar bedo mikach ruoth. Haleluya! Ne Nyasaye kaka yiero opogore kod kaka dhano yiero. Dhano nyalo yieri kaluwore kod kaka ipong', kaka irwakori maler, kaka ichalo, to Nyasaye to ka yieri to yieri kong'iyo chunyi kod long'o mari. Iyiero Esther ma en jatwech modak kod Mordekai ma bende en mana jarit dho od ruoth, watchman, nyar watchman modak gi watchman ma onge gima ber manie odgi, iyiero dhi e competition mar bedo mikach ruoth. Haleluya! Koro ineno kaka Nyasaye tiyo timo timbene. In mikawori miketori ni onge gima inyalo no. Nyasaye ok ng'ich kaka dhano. Nikech ionge kod thuolo mar donjo e State House. To ne Nyasaye dwa golo Esther e gate kama wuod owadgi wuon-gi odakie, to tero Esther e competition kama idhi walie ng'ama dhi bedo mikach ruoth. Tiende ni Nyasaye ng'icho mopogore kod kaka wang'icho. Esther dhi. Kane oseland chik ruoth mi okel nyiri mang'eny Susa dala maduong' mar pinyno mondo Hegai oriti, Esta bende noter kuro moket e lwet Hegai mane jarit, jarit, jarit mon. Nyano ne long'one. Haleluya! Ka Esta odonjo ka Hegai to obedo malong'o. Nyiri obiro mang'eny to Esta obedo malong'o ne Hegai. Nikech Esther was humble. Esther ne en nyako mobolore, modembore, mokawo things ma nono, yani notimore nono. Ojaber to timore nono. Nyiri ma kawuono kata yawuoyi ma kawuono ka inie Esther Donge kidonjo ibeda ibeda beda nowali kende tiseloko wuoth iwuotho mopogore koro iting'ori malo miwuotho kaka ihero nikech osekwani idhi competition mar bedo mano kendo ose qualify i mosemi gik mabeyo mag lichruok in ng'ama opogore kabisa. To Esther ne ok otimore ka gima ka, ka gima mano bende obadhe. Nikech nong'eyo ni en en, en, en i competition mar bedo mikach ruoth, to mano ne ok obadhe ne. Mani ne en rieko ma Jehova Nyasaye oketo mondo Esther odhi okony oganda motwegi. Gidhi yud kaka gidhi bedo. Nitie yo ma Nyasaye nyalo goligo e situation ma intiere kawuono no. Nyasaye opango, it might be a long way. But Nyasaye osepango chenro mobiro goligo e situation ma intie kawuono. Nyasaye opango kaka obiro miyo mondo ibed mopogore kod kaka in kawuono. Nyasaye osepango na kina Mordekai gibiro jo-Yahudi mokelie twech gibiro bedo maber kinde mabiro nikech Nyasaye osegolo achiel kuomgi mosetero e competition kendo nyakoni ema dhi mbele mondo odhi obed mikach ruoth. Nikech Nyasaye en ng'at Nyasaye, en e wang' Jehova Nyasaye. Nyasaye osegoyo rada mare kuome. Haleluya. En, en, magi gin flower girls, nyiri mokelegi. Magi flower girls moyier mang'eny e piny pinjego duto. Mago flower girls. Nyasaye oseyiero Esther ema osetero kendo mani ema dhi bedo mikach ruoth. Koro every situation ma intie, hali moro amora yote ma intie, ng'e ni nitie thuolo ma Nyasaye pod nyalo goligo i gima, gima timore ni no kawuono mochak okeli mibed ng'ama opogore kendo. Ma emomiyo awachoni ni ka nawuotho e kor gweng' to anwang'o nyako moro ma, ma pod tin ma jahigni 13 ka ma min-gi emodakgo kende to wuon-gi to nosetho oonge gimoro amora maber kata kidwaro buge minyiewo ma jonyuol onyiewo ne nyithindgi ok onyal yudo kidwaro kalambe mabeyo ma jonyuol onyiewo ne nyithindgi ok onyal yudo en ena ena kanyo to en gi gimoro ma Nyasaye oweyone miluongo ni wich Ka ji odhi otimo penj to nyakoni onwang'o marks 410 ma en ema obedo number 1 e division mar Sigomre. Nyakoni chalo Esther. Esther obolore bodembore, oh, en ena nono, otimore nono, otimore nono. To ka gimoro biro maber to gino en ema gino chime nikech olong'o. Kilong'o Kilong'o nyaminwa, kilong'o wadwa, kilong'o to in ema Nyasaye kwanyi ni gimoro amora maber midwaro. It is like an interview. Kidhi interview, iwalo ji ti joma timo ni ji interview gin intelligent, gin joma riek, gipimi, gineno yo mi approach go kaka idonjo. Seche moko ka in ng'ama oa e ufalme kidonjo e interview tinyisri idwa ni mondo jok ong'e ni in nyathi ng'ane. Ah, ikiaya, an nyathi ng'ane ng'ane, ikiaya, an nyathi chief. Ne to Esther to notimore nono nikech nong'eyo ni onge gima en go maber monyalo lando, onge ng'ama en go mong'eyo monyalo sungo mondo mi joka kowinjo ni ma ni nyathi ng'ane, ma ni nyathi bishop ng'ane, ma ni nyathi eh, minister ng'ane, ni to, to joka biro ng'iye kod wang' mamuol. Esther nonwang'o ni onge gima onyalo sungo ne nyaminwa ka dhi mbele Jehova Nyasaye kibolori nikech Nyasaye ok ng'i pek mari, Nyasaye ok mi ber mari, Nyasaye ok ng'i kaka in no, Nyasaye kawi kaka en emoneno chunyi ni chunyi owinjore mondo okaw. Ma e gima ne Esther otimo. Ka wasomo bende nomiye nyi od ruoth abiriyo mabeyo mondo otine mondo mondo kendo noketo nokete kama ber moloyo e od mon kaachiel gi nyirigo. Ne ineno ka Esther obiro to nikech ng'acho nene for the first time to oneno kolong'o. Ng'ani okawo Esther momiyo nyiri abiriyo. Ngima mar Esther chako lokore. Ngima mari chako lokore nikech Nyasaye osekawi moseketi kuom jomolocho. Ngima mar Esther ochako lokore kare apar. Esther ne ok ohulo anyuolane nikech nowach ne en ng'ama oa e twech kaluwore kod kaka joka nodharau no, no jo-Yahudi ma nobiro e twech. Esther ne wach Esther ne ok ohulo anyuolane kata dhoodgi nikech noyudo Mordekai osekwere ni kik onyis ng'ato wachno. Ndalo duto Mordekai ne thoro bayo machiegni gi laru mar od mon mondo ong'e kaka Esther obet kata gimoro amora matimorene. Neno ka Mordekai bende ne en ng'ama ber malich nikech odak kod nyathi ma kich to ok oketo nyathi ma kichni gi tich matek. O in ema nyaka iluok sende, o in ema nyaka itim. Ne kiye moko dhano odakgo tisando malich. To Mordekai noketo Esther maber kendo nochiko oketo Esther irada mare, oneno Esther seche duto, gimoro amora matimore ne Esther noneno. Omiyo Esther bende nobedo kod chuny kong'eyo nohere. Nitie kich moro mane jonyuolne osetho to jomodak go okete matek, ok odak maber, nyathi ok chandore, nyathi ok winj maber, onge gima ber manyalo biro e ngima mar nyathino nikech osekawo ngimane moneno ka en gima useless, nikech kaluwore kod kaka oneno kaka jomodak kode odak kode, ok gitere maber, onge gitimone maber, onge gimitimone maber, ka ok dwa nowuo, ok onyal chiemo kata e mesa ma joodni chieme. To ne nyathiwa, ng'e ni Nyasaye opangoni maber kaka nopango ne Esther. Nyasaye nyalo loko ngimani mogoli ma chieng' moro ichiem gi ruoth. Kik chunyi tho, kik chunyi nyosre. Kiye mang'eny osegombo dere, kiye mang'eny ogombo lal dhiyo kucho, kiye mang'eny odonjo e prostitution. To ne Nyasaye ong'eyo ni intie kendo hali ma intie no Nyasaye ong'eyo. Nyathiwa, kik chunyi tho. Gaga chongi piny ywaga ywaga ni Jehova Nyasaye. Sa inyalo goli kama intie no kawuono ma kiny oteri kama chielo ma joma nyocha ochandi, joma nyocha osandi, ginyalo ng'iyi, ginyalo manyi. Agoni Nyasaye maduong' erokamano. Ma e gima an adwaro mondo akwayi ni mondo ing'e ni Nyasaye en Nyasaye mok lokre. Nyoro kaka nyo en nyoro e kaka en kawuono, obiro bedo kamano nyaka chieng'. Koro thuolo en mana mari iwuon. Mondo imany lokruok mar Jehova Nyasaye, Nyasaye otimni maber. Kik chunyi tho, bed malong'o. Kibedo malong'o e mbele Jehova to Nyasaye okweyi. O erokamano ni Nyasaye maduong' moloyo. Adwa kwayi nyathiwa ni yie mondo iduog ir Jehova Nyasaye ka thuoloni pod nitie. Kik irit, kik iwe thuoloni kali. Nyasaye ibiro riti, obiro protect obiro keti e kind joma pod ngima. Ok obi weyi mondo ibed ng'ama ikwano ka ng'ama osebedo maonge. Obiro miyi rieko mikalogo tem moro amora yeyote manie mbeleni. Nikech en Nyasaye en ng'ama ber. Ok onyal miyowa tem mok wanyal kalo. Owachonwa kamano e jo Korintho mokwongo 12 kwan matin 9, 9 kwan matin 12 ni Nyasaye en jaadier, ok onyal miyowa tem ma ok wanyal kalo. Omiyo koro chung' kod Jehova Nyasaye, Nyasaye biro konyi. Agoyo erokamano ni Nyasaye maduong' moloyo kaka ne achako, ha walemo kendo ka wabiro tieko to abiro miyi nambana ma wanyalo wuoyo godo kodi. Ka idwaro mondo wakonyre e lamo to wakonyore e lamo, ka idwaro ni mondo wago mbaka to wagoyo agoya mbaka, to wasudo mana ir Jehova Nyasaye to Nyasaye bedo jakorwa. Shida ka shida mantie mbeleni, ng'e ni Nyasaye nyalo kali e shida no at any given time. Nyasaye wuotho to sama owuotho kobiro timo limbe parie jadhoho mane osebedo e bath aora Bethsaida kuom ndalo mang'eny cha. Ka Nyasaye notimo limbe nowacho ni ka nolimo to joma tek ne nyumore e pi to weye kae nodong' adong'a. To ka Yesu nobiro to nopenje idwaro ni mondo atimni ang'o? Nyasaye gimi ok penji ni tim iwacho ni notimni otimoni. Biro loki. Erokamano. Ago ni Nyasaye maduong' moloyo erokamano kaka asewachonu nyinga to ka awachonu. Kawuono adwa wachonu ni nyinga en Stephen Otieno Ojwang' aja Ugenya Uholo. Tagoyo bende mos nanyuola joka Ora Caleb Odima Homo mane dala mar Alego Barding manyo owito Caleb. Nyasaye mondo oket chuny, oket chuny Caleb kama ber ka ibiro kowe chieng' odira mabiro Jumamos. Ero uru kamano kendo Nyasaye oritu omiu amiya mijing'o. Ang'eyo ni oganda duto mwalamo kodo Jehova Nyasaye, joma yalo, giyalo information achiel mondo ji olokre. Mani en thuolo mana mar lokruok. Wan omiwa mana thuolo matin mondo wawachnu. Kiyie, lokri. Kitamori bende onge gima dwang' watim. Ang' nwaweyi aweya kod Jehova Nyasaye. But shida ka shida ma intie mikale kawuono, ng'e ni Nyasaye nyalo kali. Walam Jehova Nyasaye. Kaw chunyi mondo iter mondo walam Jehova Nyasaye e shida yeyote ma in go kawuononi mondo Nyasaye opari otimni maber. Agoyo ni ni erokamano Nyasaye maduong' moloyo, Jehova mar oganda lweny, jaduong' mar ndalo. Apako nyingi e jaduong', isetimo maber kimiyowa ngima nyarombo e kinde ma tho biro mang'eny, dhano tho ya jadolo, Nyasachwa Iwacho ni ok aniwewa, ibiro ketowa e kind joma pod ngima. Isendiko nyingwa e kitabu mar joma ngima ma pod wuotho. Ok waluor ni kik watho ya jadolo, to iwacho bende ni tho en ngas midhigo e polo. To kik iwe tho mar wichkuot wa ka watho to wadhi wadonji e achaya kod wichkuot ya Nyasaye. Mi kata ka wabiro tho ka wawuok e ringruok kawuononi, Nyasaye timiwa ka wawuog e ringruok kiterowa mana e locho ya Nyasaye mang'won. Jaduong' ma ndalo oganda chandore dhano nigi tuo, nyithindo okoso nyaka school fees. To akawo weche duto mag nyithindo madwaro school fees aketo e lweti. In e wuon fedha gi dhahabu. Nyarombo iwachonwa e Johana 14 ni dala wuonu nitie udi mabeyo mang'eny. To ka dak kamano dikoro isenyisowa. Omiyo Nyasachwa, adwa kwayi e Jehova. Bende iwacho ni ok wanyal chandore kapod wan e piny ka, tibiro miyowa rieko ya jadolo mwakalogo tem ka tem mobiro e mbelewa. Miye wakalie tem, miye miyoni okalie tem mar school fees manie mbelene. Miye miyoni okalie tem mar, mar tuo manie mbelene. Mi owadwa ni rieko mar kalo wach matek mar laro lowo manie bath dalagi ya Nyasaye. Kitimo kamano Lwanda wabiro goyoni ni erokamano. Lamnwa waduto miwa teko mar bedo joma ngima kawuono ni Lwanda. Lamni e pinywa mar Kenya Ruodha, neno ka tuo odonjo e piny ya jadolo, tuo chando jopiny ya Nyasaye. Nyo en Nairobi ka matek, koro odonjo pinywa mar Nyanza ya jadolo, odhi Western ya jatelo mang'won Lwanda mar Agabo, Nyarombo ka, ka koro ing'eno odonjo kama anyuola wa duto nyaka joma dongo moti nitie. Jatelo mar chang jaduong' mar ndalo rieko kaka nichango nya Jairo, dhi changi ogandawa manie piny Nyanza ma koyo mar homa kod midusi ni odonjo kuomgi. Kitimo kamano Lwanda biro goni erokamano. Chung' kodwa waduto, chung' kod jolwe Lolwe TV, chung' kod nyiri gi owete ma pod tindo matiyo e Lolwe TV, migi rieko Ruodha, Nyasach loch, gi ambitions mag gi duto Nyarombo, ichop kodgi e jadolo mang'won. Lwanda kitimo kamano to wabiro goni erokamano. Ating'o bandechi kendo aguro e dalani kawuono ni Ruodha. Kitimo kamano Lwanda, mi jogi ma pod tindo gi ong'eyi, ka ging'eyi kapod gitindo Ruodha, ya ka gigegi ok nyal kethore e jatelo. To kitimo kamano Lwanda wabiro goni erokamano. Aya Nyarombo jang'wono an bende ilamna iting'a malo gi oda gi joga duto. Kitimo kamano agoni erokamano e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ng'wono mar Ruodhwa Yesu Kristo, hera mar Nyasaye Wuoro, lalruok mar Roho Maler, sik kodwa nyaka chieng'. Amen. Erokamano. Duong' odog ne Ruoth. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te.